Leo saba. Mara dek. Mijumbe manogone kura. Gitikli mar ODM. Tonga daura. Odhi Lokacha. Gwambulu Kenya Kwanza. Odog dala. Uye. Ni mijumbe manokre malaya maringo dhi Lokacha. Udugu pinka kendo. Ndagone mbulu manyien. Uye kamano. Ngamilu kono Ojienda. Udug dala. Elisha Odhiambo. Udug dala. Ochanda. Udug dala. Karole Mondi. Udug dala. Uye kamano. Morona buor. Silikane ngane. Udug dala. Uye kamano yuthurwa. Uye. Wadwaro ni kanogo nyombulu tibed koni. Wadwaro ni jothurwa nyaka bedi gitonge mani bungi kucha. Tumara dek wase wacho ni chik mar Kenya oyieni jopiny man gi teko. Omiyo teko ni wabro duoka ni jopiny. Wabro time nadi? Kage timo yuma ka. Wakamani jothurwa. Jothurwa uye. Eru kamani yewu mdanga di. Mjumbe Oron tie kacha. Angi Gavana Anyang' Nyong'o. Anga Dumo Wuor. Uye maber. Abro dugo maber. Eru kamani ahinya.